Manyalo miyo ok odhi nyime kobet kaka jalup jatelo. Koro gige michanonwa tineno ni ei kanyo nyalo bet gimoro, kanyo nyalo bet gimoro, kanyo nyalo bet gimoro. Ok ane ka ng'ani diber kobet. To kapok wawacho ni kik obedi, wan waneno ni odhi ochunge ane maber. Koro kucha ma koro idhi kete gini minono kachiel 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 kachiel. Wan kane oketnwa to gik mane owachi ni gin 11. An kawacho makora, nitie gik moko adek nikech mane chunya odagi to ang'e ni nyalo bet ni jobura mamoko, jabura ka jabura nyalo bet gi en kane oneno gino. Idwaro mana achiel kende. Ka chunyi oneno ni nitie achiel maduong' monego mi koro dhi none tiyie ni onego dhi none. An wach mar pogo piny, kosiko kowacho ni mana korwa, Murima, Murima, napenjora ni ng'ani ka nyathi ma jahigni 12 owinje kowacho ni jothurwa, jowa, nyathino paro nang'o? Nyathino paro mana ni jo Central kende molose. Nyathino chako ng'eyo ni eh, kara pinyni wan ok wan kuro. Mage e weg piny. To en ng'ama onego bed ni riwo ji. Kendo gino osewache mang'eny kowacho ni ah, osuru ng'ato one man one vote one shilling. To ok ochak ong'i ni kama nitie kama ka piny lach to ji odake mokere okere. Kanyo dwaro adwara pesa mang'eny nikech gik mimiyogi kata ka sikunde be dwaro mang'eny. Kaw kaka ng'ato kaka town kaka Kibera ka in gi kidwa gero skul inyalo gero skul achiel maduong' to ting'o nyithindo te. To kidhi e piny malach kaka North Eastern kocha tibiro gero skunde mang'eny mang'eny. So ok ochuno mana ni kar ji emikwano. Ong'eyo maler ok owuo. Ong'eyo maler. En odwaro gima kong'eyo ni jogi ng'eny to koro namba ne mikwano to weche moko koro we. Ji duto neno ni chunye ok nigi gino. Kanyo kane iwacho to iwinjo kowacho ni gin wan ne wayudo ministries mwadwaro. En jalup jatelo to pod owacho ni wan nitie minister moko moluongo ni margi. Margi no to ng'a? An mano nadage ni jatelo ok nyal bet kama kamano. Mar ariyo, wach mwandu mane iwacho no ng'eny go. Kaka nopime, an ok naneno kata kaka nodak gi obet gi nyithi owadgi gi jaod owadgi manotho. Kata kaka ipogo mwandu. Kamoro nokelni gin flats 40 tipogo gi ji mang'eny. Ka nokwan jomipogo gi 10 mage. Will mane manindiko mag owadu imiyo mang'eny moloyo kata nyithindi. An achich gi mano. Koro mago koni dhi nonane. Ng'ama nyalo mayo owadgi motho gi nyithinde, piny dongo mama chalo nade? To en ng'ama osiko wacho ni marwa, marwa, marwa. Mar adek, ni nonro mane inono ni ochuno kambi moko ma nyithinde nitiere dhi loko ohala gi kata kar yath. Ng'iye kar yath machandowa KEMSA malich machendo kata sani kidhi thurwa tinwang'o ka yien onge. Nyithinde loko ohala kuro to ong'e ni entie. Ing'e ni kik iwuondri ni onge, ji ong'eyo. Kapo samoro iwacho ni koro idwaro kalatas manyiso ni ne entie. Ka koro inena ka ok ing'e ni mano nyikal, ka en wuoda to ing'e ni mano en an. Ae bang'e ka gino iwinjo kogo simo bang'e. So an aneno ni ng'ani odhi onone ane. So jaod bura ka jaod bura nitie gima noneno momiyo ji. An kipenja ni nyikal ni iyie nang'o, gik moko adek go naneno ka ok owinjore. To gi kata kaka oloso gi duol ma ok nyal riwo piny. Emomiyo koro watere kucho. Koro jogo dhi nono. Ni to gigo ma wawachogo gin adier. To ka koro ginwang'o ni gin adier to giwacho margi. Aya, kiwacho ni nonro koro idhi tim kar kae. Un chief, nitie gimoro kama adani mondo ilerne nyakwar Ramogi Ojwang'. Kit ombulu mane ogo